moro nyalo keto ng'ato kasto koro ok okonyo. To ka wabiro ni mondo wakony. Emomiyo wakawo ni thuolo mondo wabedie piny. Nikech piny kama nitie gik mang'eny ma ng'ato nyalo timo odiochieng' gi malach. Ng'ato nyalo timo tijene moro amora manie pache. Koro kwakawo thuolo ni wabedo piny, wabedo abeda mos. Ka ng'ato nigi dichne moro mar sando chunye to wamiye. Amen. Nyinga iluongo ni Ogweno jadala. Wuod Odira ma jaka Nyamera kachie. Nying mano chaka manie kipande nying Ogweno Marikus. Wuod Odira ma jaka Nyamera kachie. Tie got moro ni chirwa kucho ne matindo ong'ere mwatawo tiyo Nagongo. Kanya got moro maduong' ma wiye adiela. Koro kik Nagongo kanyo. Kanisebie kata kapok idhiye to penja ng'ama iyudo kanyo adwaro dala jayalo mowuok neno gi kama ichung'ie ibiro nyisi en wach masewuothogo kanyo ji ong'ere. Amen. Kapar minyalo penjo ng'ato mapenji ndalo Ogweno kata gipenjo ok apar. Mama mirwako ji dalane marwako ji no kipenjo ni ere dala Ogweno limbo ikoni ni od cha mane dala Ogweno. Nyasaye orita an kod warruok maneno manogore kuoma. Aneno ka Nyasaye ni pod okelo dalane no. Ndalo mane warruok ogore kuoma ni pod an e simba e dala merwa. Merwa ni pod ngima. Merwa to pod ngima nyaka sani. Warruok ne merwa manodonjo godo e dalawa e higa 78 ka warruok ogore kuom minwa monyuol. Warruokno ofunge pod wan kode pod wantie. En e miyo ma koro odong' e anyuolano mangima e dalano. War. Ne wan gi wasigu moko malawo ji ma ok wene ng'ato thuolo. Ne ginego ji higa ka higa. Kendo ka nituoyo ng'ato osiptal to in nituoyo no in ma gino dong' thuolo. Koro ji noluoro tero ng'ato osiptal nadhi atuo ng'ato. Mano kata an mawuoyo ni natuo omera maduong' osiptal. Sama naduogo mondo koro abed e dalawa eka tho ochone ka. Ma ka onge Nyasach merwa no to dinadhi. Koro en gima ne waluoro gima nochalo gimiwa ni kuom moro ma koro nie dala. Koro warruok noresona. Ngima pod awuotho e warruok. Aseneno kuonde moko ma Nyasaye osundo mane ok nyal timore. Koro mane wach manomiyo gik e piny. Pinyni kachako donje mokwongo nadonjo e higa 1907 kapod ayot kabisa kabiro kod warruok mana wuotho godo e area. Amen. Gweng'ni awuothe ma ka nalal gotieno kata ka wang'ayo lwenyo to kapenjo to ng'ane maduoka to machalo duond Ogweno. Koro ne Nyasaye oketa kama chalo wuod pinyni. Nadonjo e gweng'ni awuotho ka ayalo wach Nyasaye. Duogo moko osetimore matin. Ngimana duto Nyasaye orita. Amen. Koro ok inyal chaki ni pap ka onge neno. Mano ne ok opuonjwa kamano. Nere matelo mamiyo joodi ng'eyo kama odhiye gi kama ochalo. E gweng'ni anene tije mabeyo mag Nyasaye momiyo pod anyalo duogo ka. Dala Nyarodijo ma kawuono adonje obuoga. Ne ok en dalani. Ne en dala moro. Nochalo dala moro. Akia ni ode cha ne ni kanye. Kama antiere. Nochalo udi moko mananeno kigero ni joma rito oduma e got. Mirito godo ng'eche manie got. Yesu tayo. Ne naparo ni ne en apapla moro. Moro ma bende kore bende iwone dwa gore piny. Usabaye. Ni iwone na apapla moro ma kore bende dwa gore piny. Jon bo John. Dhako ni bende chilie. To wachno ka nadonjo kaka koro pedho wachno ka koro walamo Nyasaye to kaneno kaka gineno. To nobedo mabet kalit ne chunya. Nobedo mabet
kalitina nyithindo bende wego matindo to dak maber be ineno karach. To wacho nomiyo walamo Nyasaye ka Nyasaye olima. Ne wan gi jalo manduoli ato jalo mulugo. To ne walamo Nyasaye dalani. Ne wawuok mwaguru nyaka Sigingi e dalani. Tok limbe ma Nyasaye ka pi wang'wa chwer ka Nyasaye olimo. To dhoga nowacho ne nyithindo moko ne kani un adwa nusom nyaka university. Dok moro mar waru nopusore modhier. Gima jogi dwa somogo be onge. King'iyo dala be en dala machiegni gi ti. Tamor matin ma wang'wa osena ma Nyasaye osudo wa dala. Mano morna maneno ka morna kata ok awuoyo malich ahinya. To mor ni Nyasaye mano olimo wa dalani manodonjo ka manowaro mamani. Unyise ni kare Nyasaye ok ojwang' jogi. Unyise ni kare ywak mar Nyasaye ok dhi nono. Onyiso nyaka joma ne wuoyo manoweye chien. Keti nitie sama ji nyalo weye chien. Iweyi chien ma ok pari kata ni ng'ato ne nitie kanyo. Weyi chien. To Nyasaye no obiro munyisi gi seche kane nyaka joma nyalo bathiel mane nyalo koni ng'ani ma ok ibi nyalo nyarwegi. Wuogi. Mane momiyo mine mang'eny ositer nyaka nona. Moko osedhi nyaka Naivasha. Moko ong'wedo chaye Kericho. Nikech da oweye chien. Koro ka Nyasaye manodonjo kama ma bende ne onge sura malong'o. Kit Nyasachwa ne bende onge gi sura maber ahinya. En be ok nene ka gimoro. Kendo kata wan mwasebedo kowuotho wach Nyasaye kwayalo. Ineni ka ng'ama obiro manyo mon e gweng'no. Kendo ineni ka ng'ama orem chiemo emi bandika e wiyi. Jato be en gi chiemo. Kinde moro ne jaduong' moro be maduong' nobuka ka be nyathi moro be na ka be nyathi moro matin. Omera in kane be in gi dalau. Ni mane gima jaduong' manungo ma be nigi simbi ni dalane. Wacho ne nyathi yudhi chuo. Ni be an gi chiemo. Kora piny jaduong' to koro kaka romo ni. Eto koro inyalo isepidha higni adi. Ni oro chiemo kabiro kama antie ta chiemo ta dak tanindo taluoko. Kech ok abiro kalil. Abiro karwako mana law maler. To makori penja kamani, ikowna chiemo higni adi. To lewni. To sabun maluokorago. To kama ninde iseore otanda adi fut adi. Doge nomoko notame luoko. Nowinjo ka kora ambe idho kode seyo manodhi e chama ambe kora ango. Kichembe nodhi koda seyo to ambe seyo gatimona. Donje kode. Koro wadhi rade Jackson gi seyo ne. Yesu pa. Amen. Kono kono nyathi matin to weche ni tek banade. Kono weche na tek nikech ibi weche ni mag seyo go wang'i go tek ko. Momi chomo nyathi ng'ato. Iwuoyo gi weche moko monywando ni chiemo. Hallelujah. Amen. Koro miyo wadwaro gima mora kabisa ni kar waro dwano dhi kama ni chien. Mane gima ber na kodwaro. Ok odwar joma ni mbele. Kata na fwenyo sama dojo kata kora yudo kama e dala Nyasaye. Atemo ng'iyo odno kabisa. Atemo rango gi wang'a ta koni to kare Nyasaye rito ochalo mana kama. Kare obwogo mana ji kama. Chunya ochamre kabisa kama bere no. Kare ngi sajane wayaro mana wang'a yo moro matin kama mondo wadonji. Ne wayare mana matin kama to wadonje. Ne wadonje. Koro waduoge kendo to waduoge ka koto beti neno kama wang'ilo. Yesu pa. Amen. Koro kare Nyasaye dwaro joma ni chien. Omiyo no pando wach ne joma riek. To miyo takataka moko. Omiyo joma takataka. Nikech wach ni king'iye to be joma nigi kisungu manyo kawe ni dwaro riemba gi kisungu. Obamgo. Kidwa ni riembe gi kisungu.
nyo pam ki joma ne oriembe gi Kisumu kata king'iya ka ng'ato dokene na somo dwa tiyo gi tich somo mana somo kata obed ma jatelo maduong' ma bisop mali to obaro ket no wacho ni kar na pando wach ne joma riek ne joma ung'eyo tamiyo takataka ji ajia koro ambe kadok e ngimana e dala nyara ogeta manyar karachuonyo kitimira no karachuonyo ka uma ka no dio bedo chi Odira ka Nyamka da no dio nyume to tere kudo dio nyolo nyathi mono Ogweno ko Ogweno donjo taneno dala no kaka chal to ka koro je wanga nene to od merwa ne ot man chien od me ne not makibedo pi to koth go uwe to ne lume mano go ode to punyo wa malo gore pinye dirot kama matichre Yesu pa amena kata ne ngi welo poko gore kata wiweni aya kata gini betu malonge odno bene onge wan joma ne go amal mani warem yaka ne gik maber ma wang ji nene no dina lokero Yesu pa amen an be ka kora pong no kora bed dano ka dhi muda kendi wasigu goko dagi akendo dhako mabendi nyathi waonge higa 6 gi nus wibi bwedi achiel be kweni kanyo minena tuo tho jali nyathini achiel no higa be 6 gi nus magisebede gi chiege to noro tho negeno rach kwene onge naneno ka en yuwi manobedo piny machuli ma wuoyo go ni ma ng'uya mating'o ma koro awuotho go magigo kanyo nochoto ma ji oywa ma wiye donjo dala ka ji gosiga gweyo to nyathi moro manyako ma nyathi merwa nyathiwa manonyuolwa go notelo na waru ka waru korado kode kalake maram to tucho ka kokoro ji ywak ji biro uwiywa to gore kuom mano Ogweno to nyathi jo to riembo ji oko to dong' koda iyo Nyasaye manoting'o mathin no noduogo muya e ringruogni Nyasache mathin no noduogo muya ma ngimana koro chako duogo chien ka koro otiga kabine gore kuma mon mano gore kuma koro mon ywak mon Mowar nyathi dak achiel ichako tho Yesu amen wach no noduogo parona wach mana nyathino manyako doti mapok aduogo bedo e ringruogni aduogo bedo tok mano koko nyisa ni nitie ni wang' mane nego mar chuny mako donjo kuom ng'ato to golo richo kod tuo Yesu amen nadong' gi wach koro awacho ni koro ado kawe ayudo ka koro kamane an chicha koro aseaye na chomo waruok no Mowar no timena sama koro asekendo chiega no eka koro wasigu magi kuom ka kor kubiro bedo piny ni dhako ne ok nyuol higa 6 gi nus Yesu pa dhako ni be nyathine be achiel noseloro nyuol modong' michako manyo kendo onge ode no tho kama ne wadok e wi chiengwa kadok e lawa koni winjo nyachiel dhako ni manyuolo nyithindo maketho ka gima ne miya ni waru ruoth ka gima ni kelo nani en waru tiwacho ni duto te nyalo ni kuom ng'ama oyie ok amany dhako machielo na wito waru ambe na chung' kod Nyasaye e los mar loyo lweny ne walo lweny Nyasaye nokelo nyithindo nyuol nyithindo koro be nitie Yesu amen maka wuono an gi nyakwana Yesu amen kawuono an gi nyakwana mane jasigu tamowa moko duto nyithindo go nyodhi e sikul gin jo sikul daro no en dala siko maonge ng'ama ne nyalo somo onge ng'ama ne nyalo dhi e sikul gine gige klas abich to e sikul Yesu amen ne wayi kode sa Nyasaye okonya iko Nyasaye mar waro wayi gi wasikugo
Nyasaye nonyiso gi badera mar war mochung' e tala. Kawuono anyalo wacho ni tije university dala mane okonyo. Koro adwa nalosi ewi gima neno kotimore. Kendo mana manya samoro be ok abi pime maber kaka ipimonigo. An abiro mana wuoyo kama Nyasaye oketo monego awuoyo. Wan gi gik mabeyo ma Nyasaye nyalo timo ne ng'ato. To tok tim maber to lal. Wite. Ang'o omiyo Nyasaye nowacho ni temaura ne kap dayaw disu mapol. Temaura ne. En wach matin ahinya. Ang'o omiyo jato wacho ni temaura ne. Dak nowacho ni temaura dayaw dhoot mar polo. Penjri ane question. Kadwa ni duoka. Ipenjri ane. Donge wasesomo ndiko ni temaura ne ka ok nayaw disu mar polo. Dak nowacho ni temaura ne mondo dayaw dhoot mar polo. Ng'ani miparo ne to pache ne nena. Momiyo okoni temaura ne dirisa moyie yawni. To dhoot to kodi ok doyawni. To ma nomiyo yaw ne jomoko dirisni. Nikech pile ruodho dwaro dala mocha. To koyaw dirisa to neno ka gik moko donjo ni burr. Chiemo gopolo mapiny ka Nyasaye ndego ok opong'. Yesu nosechiemo motimo ang'o? Ok ong'eyo ni kech nochako duogo kae kendo. Mondo ofund kuon modong' ang' ochako baro. Mano ok otimo. Yaw ne dhoot mawiyo otimo nade? Koro adwa nalosi wach moro mana matin to wapuonjre. To abiro paro kaluwore kod dalani. Nikech nitie weche mane walame Nyasaye. Pok aneno moko kotimore. Wiya ok owil. Be onge molal e wiya kata achiel. Sama ne Ruoth owaro chunya, nomiyo obwongo mar wiya oloko manyien. Ok mano onyuolago. Onyuola to onyuola e anyuolana. To obwongo to lokna mang'o? Onge gima olal e obwongona no. Nyaka ne Ruoth owaro. Kendo wach mana lame kata kipenja na dala ng'ane ni lame ang'o. Kata dala nyar kanyadani. Dala tumo mamuda malo. Nitie wach mana wachuoe. Dala nyanya kach mana mobedo piny cha. Sama nyanya kach obiro ira ka od nyawanyaga ka. Donge ne od nyawanyaga. Ka piny otamo dhako. To ne walamo Nyasaye kanyo. Wasigu ne dwa nunega kanyo ka kora ae lamo ngalo kwen kora ol. Abedo piny. To wasigu moko biro mowiro wiya. Magora piny kanyo. Yesu pat. Amen. Kusok ne ok en kama. Wiyo wi. Nyoyonika. Nyoyo Yesu pat. Amen. Mago chumbe mane taya kaka donjo kaka puda yot. Puda neno ka wuto medo gi ndalo. Nyasaye obidi neno. Ne wawuoyo gi Nyasaye e odno. Kanyanya kat ni dhoge omoko. Udong' nodhi tho. Ma embe chuny tho oseng'ado tikete mar tho. Embe tikete ma koro time nade? Owuotho go. Kon nyalo kata ka dhi tho lamna mondo adhi atho. Okay. Yesu. Na konto en na tinda ja Katolik kamiyo ji wiro machien. Ni biro ira ka nikech ja Katolik fadho biro ka mondo obi awiro machien mondo adhi atho. Kayude ka polo ngima. Yesu pa. Amen. Tigi manyalo miyi moro jowa. Tigi moro manyalo miyi moro. Kaka ne neno ng'awa. Gike ka joki gugi yo. Nyalo miyi. Miyo jowa. Wini. Ne yine tin wini akia ni mae wuite. No. Mae wui matinde kori po. Oso ma okay. Yeah. Wui matinde wui makoro ingani. Hallelujah. Karangane ne mwalo bang. Jadi bero mena. Omar makoro bitini nyalo ngeni
mayo Ogweno mane randere mama mane wuotho Kokalo na ketina sama na dongo kadhi kisukul nadhi ko nange ni anu ya chiep la ro biro goya mani Yesu pa na dia tamo amanyo moro matina dia bedo kuni awe chiep dala cha iti e wi madonga amanyo moro madito la go awe radi chiep kama na iro kama nyono ko Yesu pa kitna iro kaya wi mikanya bari moko dong oinga ato bi no tue mo lero moro magine ma hongeti Tunya ne paro wuru di ni ka ka manyo di mora bedo ko. So yoge. Nyalo yo amara. Yesu pa. Ko na tem ngai na ka chunga ka jokarati chunga. Kiti na adwa do nyata ko kikiwa cha ka wuti karati. Yesu pa. Ko kidete kana wuto ka no eto. To ma to karna. Imoko be kana mo ne ringo ka be ka ching bongo ku. To moro ringo wugi di visa ko ku wugi to wencho do. Koro mano ne timore. Ok na go ng'ato, kiti waru kimano, koro dogo losa machaka bedo da. Ago le butero kama. Koro abiro wuoyo emu mamoro mana matin. Yeso mi kao. Apuonjo kaya ni. Adia dia mo. Ana mos. Mana kakana wacho ni Diriso yao ne joma ng'eny wuok oko. Makoro giwuok oko. Magi we Nyasaye chako dong' kanyo. Kata mana dalani. Nyasaye nyalo nyiso chako gik madonjo. Kata ka ng'iyo dalawa. Ne en chien. Makata kipenjo kata mana min boy cha wudo jijo in midhi e kod mana. Matini timna go marach ni dalana okibani. Abiro kone Nyasaye mondo tam chindi kone medire kone. Abiro kone Nyasaye kare tam tiende kiko bika. Kicho kodwa no bidara. Ndabe sa bibiro no chigeni tuwe. Ndabe okachiki na dwa biyo ni. Achiko na. Ere gima biro yudo ka weku. Adwa na bi ka okachiki. Roho maler madwa chiki na biro lini ka par gabo. Ni tarik dwe mar aporo 18 tarik ni abiro limi. Odira ng'ama dhi wuoye. Kiti wan wawuoyo kwadwa to Nyasaye osemiyowa gima wacho kabisa. Mane omiyo Nyasaye ter jayalo ka. Jayalo machiko to kaya ahinya ni nyalo chiko kata to kamiyo. Napuonja kwe ka yudo gima kaka sala jana kata konyo gima wadwa wuoyo. To kanye modure sibundi giwuoyo. Ni dala ni nyano gima kama. Wadwa wuoyo kwan. Apar gadek to wesa apar gadek. Kawuoto kendo moro hanga na mega. Kwan apar gadek, achaki apar gadek. Osumo. Musa noorogi mondo gidhi gilim piny Kanaan. Mowacho nigi ni idhuru kama gi yor milambo kendo idhuru e got mondo une piny kaka ochalo kendo jomodakie kata ka gin joma rateke kata ginyap kata ginok kata ging'eny. Mane wach maruok niguro. Wach mosomo maler maonge kama odhuro. Musa ne oganda mane Nyasaye okete lwete. Kaka Nyasaye ok dwar ni jogo obed gi sida. Nyasaye ok dwar mondo jogo ywak. Sama ne ywak duong' e nyim jo-Israel, ne chando Nyasaye. E weche mane awinjo kopuonji te gotieno, ne injili mane yalo gotieno. Na Nyasaye ok dwar mondo ng'ato Ruoth nong'iyo konde te. Kong'iyo ni jachien moko nitie mane e nam, nochune mondo owuoth gi tiende nam. Koyudo ni nitie joma jochiende moko nitie machielo gotieno, nodwaro mondo obed ajuoga. Koyudo ni nitie jomoko mitero osiptal ma tuoche moko okodore kuomgi, to odhi odaro mobedo daktari. Koro konde te madhi hinyore godo,
notemo mondo losi mondo kada ko idong kamari chandi to ine mi dage mari koro no temo mondo yuni ka ng'ato gie pokorome kare weyo bedo iweye mondo bedo koro nong'iyo te modhiyo ka sama jo-Israel nie lwete Musa ne gionge kod kwe Farao sandogi chwadogi ginyono matafari mang'eny to chieng' mane Farao Musa odhi mokone Farao Nyasaye owacho mondo iwe joge mondo ji otine chieng' nomiyo jo-Israel obedo gi tich matek ma mon moko noywak ne Musa ma ji nodwaro mondo ogo Musa ng'ani obiro gi chuny marach mar samuoyo no mondo ogol joge mondo gi otine Nyasaye mane mowacho wachno chieng' nomed gi tich matek nomedo gi tich momiyo chuny joma ng'eny nokethore miyo ne giwuoyo ni to Musa no wach nogwedore koro kaka Nyasaye gimochako notimo to kowe mokogi gimochako ma Nyasaye omako kama nadwa timo oparo mogike nadwa timo otimo makati dagi kata bunde ochung'e kata jesi mandala ukanyo kata okele gima nade to gima ne Nyasaye oamua nodhi timo to obiro timo makata jodala otimo makati sanjo dala utema bedi madini ro wang'a yore obiro muon nokone Musa bidi kone jo-Israel ni an aje Jehova Nyasaye an ema wacho adwa ni mondo gol joga mondo gi oti chieng' moro koro Musa okulo wuoyo gi koro adwa ni mondo wadhi acheng piny mondo walim piny cha walime mondo wane kaka ochalo limo piny tor mar wach madwa nanyisa adwa nawuoyo limo piny mano kata wari kata pok owari to wach madwa ni wachno Ogweno nochung' e wiye limo piny ukone wadwa ni mondo wadhi wane piny cha kaka ochalo ung'inago to ochal nade en piny maber koso marach joma odake chal nade gi joma chwe koso gi joma rondeche gin joma otegno koso gin joma yomyom mano wach ma Musa wuoyo gi joga kokorogi wadhi kodi kawe ni wadhi lime dulim nago kako chalo joma odaki chiemo chalo nade to joma odaki chal nade gin joma tek koso gin joma yomyom biro duoko wach kumano podhi mbele pod adhi kama antie koro kune dulime tuduog na ripot to joma odak e pinyno be o piny maber jalo wacho ni biro terowa pinyno to be en piny machalo nade madwa dhiyeno mosoro joote mokwongo mondo oduog duoko ne jogi gima jogo oyudo nyisgi koro wan bende ne wabiro mondo walim waru noyalwa waru nowuok kodwa kuom waru nopuonjwa waru nonyisowa waru mokwongo ne waru biro ritowa maber waru biro kelo gik maonge waru biro yawonwa kuonde mane chiegni ologi waru biro chango tuoche ma wayudo ni waru kare ber waru karawa ber ne wayudo wambe ko gine to unyiswa ni waru kare ber waru golo nyaka jochiende mag kuong modak e dala maning'e ni sama ng'ato nodwaro waru kaka yalo Nyasaye okelo jotich Nyasaye to wuoyo kode to Nyasaye nonyise kaka dala chalo kaka waru chalo to kodok okawo inyise kaka waru chalo